Hey, yaw. Nyanya bondo ni sani koro juma achiel. Nyanya bondo kama ong'ere, yani winjo dache onge. Sam cha bodhe ka loch, jogi nyaka be ni nitiere gima pando no. Ya weche era tek yaw. Koka nasachako donjo gi nyanya bondo ni era. Kosa nadwa timo nang'o ya, koka nyanya bondo pondo gi feelings gate. Feelings ga mama no nosechako nyosa ma. Nyocha wuora kare gini chwore notho. To macha dhako ma dichuo tho weyo. Kosa na tim nang'o ya jo. Atoti ni ema thogo. Wacho ga ni sero chalo injili, dichuo chalo japasta. Mana koka japasta nyalo donje kanisa to wacho ni osomo chakruok achiel kare ariyo. To injili dhine gi iye modonje Mathayo. Koka sero be wan chuo wawacha ni adwa ka wachiel kende. Sero donjonwa gi iye ma wapo mana ka wachope dhako mar 10. Atoti ni ema nyaka athogo. Dalani to ber mok adiye. Maka chiemo tema nyanya bondo bokore aboka we adie. Ma kit ot. Otanda ne mayom makinindo tipo mana ka leki chiwo ka ng'uti otimo exercise, ng'uti otimo massage kende. Tandarua dendi. Mache maninde. Onge kama nyalo dhi. Aweka. Koka pesa nyocha osechako limani. Gima timo anyumba Atoti e box. Atoti to nyocha osera en tije yot. Kasa nyiewo ne mahua koro nyodho nyako tije yot iwira wiye matin kama. Osedonjo nyumin sama chon. Kisungu be sani ng'eny kuoma ma. Nyaka nyocha chakio ka pesa olima. Kisungu ni e dhoga mapo mana ka sunga mar kisungu osechako wuok kata ok adwa wacho. Kisungu donja kende. Atoti adwa dhi chwado gi kisungu ariyo gi mafua. Nyise I love you baby to. Ene agoga. Kamanyo man kolo next. Bedo watchman ka. Ane wuon dala modo. Mago be gik machanda. Ana onge wasiwasi. Nyanya bondo chaya. Aworo gima dhano timo ne wajowadia. Mache momi wacho ni chuny nyiri chalo mana chuny otoyo. Nyanya bondo dhi adhiya gi hera mana sachako miye yawa. Kare long mana nini makata chieng' man kolo fend ka mama kugoke chakare nonega anyisa gi gichon. Yawa wich kuto nega pue gono. Makata na ng'ise gigi te koro sani tawacho gi kenda ya Nyasaye wuora tina tim nang'o ya jo. Ya nyanya bondo kibi ane. Era mane me anindo sona mana matwis. Koro sani lal kode. No ke pode na poda ya ata dhi mbele. Onge wach. Atoti nitie biro chopo kama ne weye. Wacho ni era chalo puothe ni yang. Ng'ane kondesa e higa ni pure higni 3. Higa machielo ng'at machielo kawe. En puoth kodesa wada. Sani koro nyocha kodesa higa manyien Atoti kawa. We amanya tus. Eri? Wewe, nyuruba. Seri? Chumalo. Chungare. Anga chudani rane malich kama. Raj, chumalo. Sauchi ali anasema nyako yawa. Yewa tena ngba. Magi gik mano chwanya gi mamo chumalo bi mondi man kaki loso kada lunch yawa. Ba iluonga muda biated la. Kurana agol koti na mar ruoth aket piny na los lunch. Abiro. Nyaka be ni problem moro to kin goro to iketa ler kaka wuon. Benda male. Dendi late. Ni gori pe. Ojonya nade. Bi dhige mezo Bi wadhi gym kocha mondi. Chumalo. Sema nyako kunil ka kidwa nindo no. Atoti ni ema nyaka many to nyocha sasungorane. Ana dhi chako nang'o? Atoti to
Podi dong gitimo ang'o? Chung'ane. Kora penji. Wi miloso mar siling 300 Owadwa ni ema koro wuoyo- ichako chungori nago kae wuoyo- idhi ka. wuoyo e wiya. Ang'o timi? Bag ni ting'i dhi go ka Adhi dalawa. Miya bagna. Ang'o atimore? Adhi dalawa. Ma koro idwa nasayi ka gima kok idwa chak Nyanya bono nowuok kar ka jumbi adi. Mm. Nong'isi kuma nadhiye. Anto nokong'isa, in nong'isi. Ibet ka itimo ang'o? To karite mondo duogi to Ing'e ka nongocho ni biro duogo. ne binye ni an koka engineer ane manoketa in charge. Iwinjo? No, Ok ne awacho kizungu. Sunga more modonjo na nyaka na pesa lima kizunga po mana kosewuok kende. Mano to konyi. Ineno gima timore wuon wegi. Noketa ni ane mang'iyo. Ng'iya. Koro nyaka ng'i. Do ineno ka dhi nena. Donga ne niemo mi achungi. Ora adhi. Ang'o otimore? Ka nyanya bondo katigo ne simu sani to konya mak. Kanyo tadier. Idwa dak ka dala ni nang'o? Donga an kodi. Andi nang'e. Adhi madiro ma Silas nyiso wacha. Silas nong'isi ang'o? In kata kichmo manjo dwa kae jikon cha ning'e kama noaye. An ok napa ni gin kicha nikech koro sani ndalo chieng'. Omera Koro mano kich fwayo manyo. Ti gi wi samoro. Nyuka momo jakata kana ruga godhiambo chege ng'amo kamo nyuka 20 liters otero ga kanye. Dongo nong'isa ga ni ne en ga gi jotich moko oko. Koso ne. Ti mang'o sa 12 odhiambo ji jotich tiyo. Ok apa ni teri ko gweno kinyi. An aseluwe notero ka chiende kocha rum moro moko donje cha. Itemo wacho nang'o? Notero ga kanyo. Rum masano wen wacha. Masane no weno no. E kama donje gi nyuka. Kana sapa korani ema na dwa dhi ninde mayie jowa. An adhi. Idhi ninde. To koro ka ot wenwa ot chalo To kama. kende kama ininde ga. Dhi aninde od omboto to ot nitiere kaya ot magoni dendi po. Bisane no ot makidonjo ni to goni welcome. Biro goni welcome. Biro opo maka tuolo mano romo ge bafcha. Wach thuol no nomiya hata attack ng'eni thuol nomiya lepo mana ni anego Dininde kanyo wa dok miyo attack moloyo. Dininde ninde odno. Yadhi ninde. Binye ni chieng' no nakuno nyaka ongeti idwa nakuno ngeti dere. Mi idhi kuno podi. Doga dogi ninde kanyo. Ineno atoti gima wadwa timo chalo kama. Watuli. Tuliza bol. Muma wacho ni kik iluor. Kata ng'abiro kik iluor bedi motegno. Ibiro chula. Ne ng'iya. Ibiro chula. Pesa nyocha an gi bank account nitiere account moro manyocha yawo kende kodwa ji ariyo yore. So dhi muyepo. Dong manyocha wachulo ugo ka. Karakula. Dong niti neno ka pesa nyocha obire wang' Anyalo sa. wethi dala. Koro pesa cha nitiere gi milionde. Iwinjo? Nito ng'isa ni project moro ni oko koro pesa pod donjo kanyo. Account cha ema wadhi to wagole pesa to wachiema. Koro in gima watimo gima ng'isi emitime dalani. Iwinja? Kiwacho ni pe nichu yawo kod account Mane idhi momiya chula. eri. Idhi chula to kadhi. Sani ma odwa koro wadwa mana manyo jatich adi Achiel. mondo okonywa e dala ka wadhi. Ang'a chandi. Au. Makori mbele ori ambela komboto mani nini. He, dimri na. Onge. Wadhi ot. Ok ko akona we mona ter bag na monde. Aya reti. Ariti mana oko ka wadonjo together as one. Sawa. Adoti yawa. Kata nasungora ni ok adwari. Kiti loso chien ma. Ogwandi kende. Ogwandi kaneno to. Manywere timo nono. Ogwandi ong'inore ka chupa shot Fanta. Mora maratari. Bandi kama. Isebiro ka ichaki mibed piny. Ang'a moni donjo e jikon to mondo iduri gi lunch no. Doga dhi lakini pod adawacho ni ada discuss kod weche moko ka. Sani be en sa discussion. Penji ni ya. Mama cha ipango ng'ana oduogo karang'o? In gi gino. In gi mbaka moro minyalo yawo mopogore gi mano. Gimomiyo apenji kamano baba. Sani koro ibiro na nated lunch. Jotich be riembi tieko te ot oruko ane mang'iya. In ipango mane? Ndike muma ni ng'ato nyaka ti. Koro nyaka ti. Ng'ama ok otiyo nyaka ok chiem. Oduogo karang'o? Apenj ka mane mbaka midwa yawo koda tapenji ni ionge gi mbaka moro minyalo yawo. To ka penji mama chieng' maduogo takosa. Mani home. New things. To ka en new home, joma nodhi ok duogi. Giduogo to gidonjo kuma ne
gi Nah, dog. mabiro kodi ji ariyo. In gi program moro mopogore gi mano. Ibiro wachona. To kara jotije wagi. Wach jotich go mae ema ndiko ne proposal. Ma proposal ma ndiko ne atero kadi. Wach maduong' madwa ni ji otimna. Adwa ni jotije ga ochul nyaka kidhedhe. Pesa ma mamayo jochano ok onego bed ni achaka pogi gi youth. Mano dio To wuoda. dong jogi gin in ema ndiko gi chak gi chulo gi kucho na. Ng'eni gweng' ok an ok agero gweng'. In jotich ringi sana. Jotich ring sana. An ba o. Iwinjo gima nyisi ma nyaka ting'e ma ochuni ni biro donjo. Jochanga gi ondikonwa gimoro matin. Gima tin no e gima donjo go e ot. Ok achaka bog gi yun. Ara waj. Dio ng'eyo ni ok ati kenda. Pesa nego be ni oro ne youths na. Kara mama ka pok itieko gi wach jotich go. Mama, Eh. mana kidwaro mama manyien. Ada mama wa. Adhi anyuol ni mama. To dong ing'e kuma entie. Mano ok jaodi ng'eyo kama entie. Ok idhi ame. Wale, kumiluokori ok ituoye. Dong ene madware. Ok ni dware. Iwinjo sari. Bed ng'ama, sari ng'ama moko. Makati ibi chieng' doge odi. Miyo ok wil. Ada mama wa. Mama wunti. Dhi ome wa. Kin gi teko minyalo yude go kata minyalo dhi go iri. Anan thuolo. In ema in gi teko mar dhi Aol ome. mokare weche mag mama. Idwa kelo moro. Pok alado. Bari dwaro nang'o wadaga daga kama Sandra Sad. Ok sadi. Sheryl Teglan. Chiemo ni Sheryl ot ka. Rose. Chiemo ni ot ka, gimoro amora ni ot ka. Ang'o milal? Sheryl Los Sadi Diego. ndalo ariyo kinindo aninda mfululizo. Nyaka bed ni in gi problem. Koro imuonyo gwa. Ah, gik moko mopong'o. Sani beda chama tich ma ok ni gik moko pong'o wiyi. Gik moko pong'o wiyi oyum. Ok idhiye. Sawa. Ok ni sawa. Many kaka iloso lunch mondo adhi rado gi chife wetega. Ai. Awinj giketo chumbi mang'eny kanyo dang' ine karach ma dang' agoyi e jikon kanyo. Kata wayuoyo. Iluok sende go. Sawa. Mi ywe ot. Ok geno koro idonjo e chunya. Ya magi gatete. Ma mara. Ane madwa nyagora gi ma. Macha atos. Tutronala. Joma nyiri ema ohero gik mayom, to matich ne ma. Ema onyong'o del. Mano koro iluongo ni itimo ne signing. Assign the car. Nyaka injo nyanya bondo wuoki. Tini mako dalani kamae. Koro mane kok ibiro to naluongi. Tiye ni pod ane jatelo. Ndanga yeye ni jatelo ayudo ka koro ichenj ma nyaka ne nyanya bondo wuok. Dalani loko mama. Pesa nitie. Chori naka. To chalani. Isaloso ang'o kacha? Koka moko ma tiluonga. To ting'e ni wach moro chanda kodi. Mane? Ne bia ka yok wadhawa ng'ati. Ma in be koro nyaka seche yani gokino kamulo tawinjo mana ka chunya. Timre na. Chunya maridre. Chunya maho. Gokani kende. Gokino kende. Makane nyalo yaja ka chere. Kare ni lose mana kama. Ang'ati. Sai wuo. Gima tima onge na toti. Nyanya bondo sani onge. Wantiere ka ji adi. To naparo mondo mi akel ng'at maradi. To dala ka ng'at ma dichuo osebet. Nekech koka koro an sani an e dichuo ka. Nyaka amany ng'at mako Kony. amany ng'etna. Dong ber ka yudo ng'etna. Makony tiyo dala kae. Ng'etna. Kaka ne wan sa gi Silas. Ng'etna. Jatich to biro. Oh, Koro gima adwa manyo en ng'etna. Idwa kendo? Ng'eyo gino. Usedo nyako moro oko. Asayude. Onyosa by the way. En Ober. nyaka. Nyaka. Okipenji kata koko chalo mondi. Turgi kisekono ko kadhi mago yawo. Ka dang chaka kamano to apepiny wano. Onya mwalo mabeka. Onya kuma serious kabisa.
Nyakono onde. Atoti ine nyakono. Ishindwe. Anango? Atoti. Julia. Ne bed serious biya. Kore sungori na ko chencha de paro ko kayenya nini. Iwe ni nari yembi ne rat. No kariembi kamano. Nyos mane nyosa godo. Ema ne miya nini arendora mondo miki ka kethi ni ti. Apenyi Romanus. Nyanya bondo koro wuok kodali loko mari. Koro ere ko mi koro nyanya bondo donje ka. Ma gima nitiere kindwa jadi. Iwacho ga ni ng'ama nyako biro we wuon gi min gi kwar gi dagi. To biro ir wuoyi to ok bi we min gi wuon gi. Koro biro dagi wuoyi ni kor gi min gi wuon gi kae. Winja. Koro we mama gi baba abiro iri. Do kori biro iri. Mama watigi baba watigi ngena biro tich. Atoti nena kama antiere ni. Iye application adi masa yudo mar nyi. Ma ine jahawi ayie. In mokidwa timo okidwa go signature tese. Jahawi ne mayieri. Mano be momiyo nyocha kibiro na ge mbaka ne. Darendora do ni nano karendora we mbaka no pi. Jakni yie diere. Eri mana eri go koro nangi ane ka bi qualify lakini style mane ni go kawuono. Giko ka gide ne nyocha notice mos. Anoti no mos. Atimo ni research and development. Kasta. Kawuono dong kora tieko final report andiko. Awacho ni atoti tosa. Ore wacho ni awe mama wagi baba wa abiwa dagi. Abiwa dagi kanyakla ne amwandu nete. Sani koro podwa manya. Linga ngisi nyanya bondo ok duogi. Nyasaye. Nyanya bondo ok duogi. Okot. Beni somo kisungu moro. Ngeni sani kisungu to ngenye dhoga. Afa bread. Half bread is better than a full. Kora konyi makonyi no endo. Half bread is better than a full. Koro werito full. We wakawa half ni. Ndalo mase do nyaga nyabondo nini. Ismael ja. Iluonge ga ni Sam dong. Sam no en to tije yo. En chieng' mandege biro to watimo ne nobody. Okobod winja. Koro en ndeke kalo. Neno to koduok dala ka. Koduogo to yudo ka waseloko lobni e nyingwa. Onge ko ka dhi kawo gini. Atoti bi waerne owada. Ndosi era ni era gini chalo slice ndosi andosa tu. Aneno ka wach to nyongo de. Wach to nyongo de. Wach to nyongo de. Matimo. Wa mak good. Ego kani machandi. Atoti. Jaberi nguto ngadanya. Nana ko kai. Nana ko kai. Ida kamule marika, da kamule. Dong ine mo ke do bulia. Mula mameti ya bibi. Ayu di kawone. Aswite ya. Goria go ga kido ya. Dala ngene do. Dala ngene do. Pokwa go picha. Manya ka jonyiego nyaka. Nyanya bondo. Keti. Selfie Dubai nyale shwa. Odon. Atoti. Ayesi ni era wane kata ko poni na Yesu biro kawuono. Dongo choro mana biro wewa mondo atime era mondo. Matini koko wachako. Okonyal tieko piny sani. Dongo. Ya. Haeri ni bedu fanta. Dipot do podi. Na modi dipot tene wadhi kamae. Adwani gore di los gimoro wadhi celebrate. Atokiwe mondi mkamatini. Ada paro moro. Jadi abiro. Atoti. Kibedi nini idwa surprise. Okanya surprise. Ile surprise. Okanya. Adonkor. Ireti. Areto. Mayenya kwaro anjara. Aromo gango kaka tich ku. Ni mama nus duara. Tingana temo makosa kumiene. One gatamra. Katambe nasabe nasaya chongo. Sida unge wana weneti manyaga nyaga kamano. Wadhi gate kone, wuone na dhi gate, adhi ng'e jamni mondo aduoki. Halo. Ai, atemba nya. Ichio nade ya. Christmas ni ok danyal ya, Christmas iso no ok danyal kionge ya. Duondi met chalo divai. Ai. In fact kiwuok kamano to winjo nyaka harufu mar maras migoyo. Amor ahinya. Ai Cinderella nyathi jombet.
nyathi itoya wad. Itoya, inyongo chunya. Bilima dalan kenda. Nyauge nyamani. Iyo cha ketho weche mondike mboma yawa. Ok en kamano nyathi. Miyo no naketo mondo us changa nikech an chief koro ng'eni koro kaka nouso changa biti nene. Nagweyo gwech Kisumo gi yudhega. In ema duondi mit manyalo mora. In fact jogweng' te gombo neni. Kaka nyicha lande barasa ni ayudo nyar kingi. Nyathi jombeta mochamo rech. Silin. Nyako marapodo. Ai. Weche gi tamo pimo. Naluongo barasa ma pimo ne jopiny. Matang'o nigi picha ni. My sweetheart, my lollipop, I love you, I love you, I love you. Hey. Hey. Aheri kabisa. Okanya uwendi. Pi dala ot ni thuolo. An gi nyathi moro manyako ka manyara cha to en in fact adhi gole. Kech aneno ka program ne gibet dala osigwenyore. Many ng'ata winjo ni ng'at moro chando chuny. Man in kibiro. I have swimming pool in the house. Everything in the house. Ibro neno yawa. We kuja tu sanga. Aman tadi orang. Sasa. Erokamano. We akora gine mondo adhi a meeting kae. Kare gini. Kwani wach mane? Awinji. Mano Kare gini kata wacho ni wach mama to kidwa. mano kuligno. Idwa nyambeta. Nyambita mano to kwayu ya. Wayu maperesi kia. Mano wayu motedo gide. Idwa msindi nyambeta. Mano wayu. Kare gini kata wacho wach mama to kiwaje. Wach mamu wacha. Mano wayu. Awinji. Wayu mana nyaminu tangi ng'isi weche hera. Okang'ise weche hera nochakore chondo okang'ise. Ok iketa ler. Ok nyalo ketie ler. Bok aketie mudho. Kumintie ne mibede. Abeda ni mama wanodhi ikelo sindi. Ikendo nyambeta. Wuoyo gi ng'ama winjo dholuo lelo tek. Atemo ng'ise ni ande. Mago ne Simon no. At first na wuogi koligna. Wadhi rade conference. To sani makore wayu motedo mbeta, nyambeta. Walire nyambeta nikech koro odak mbeta molokore mbeta. Aya. Lando saikore. Wadhi neno. Yutu ya rudhi neno. Watu wawinjo nyaka. Dong wariti. Game na ka chiemo chieko miya chiemo. Iwacho na weche moko mag winjo. Kel. Yani nyaka wayu nyanya tiba nyako gire. Nyaka wayu gi. Kuro wayu gi to donje program mag dak ot nade ya. Umiya luoro. Umiya dagi luore ot ni ibro. An gadieni kata mbom ibro ketne bwo ketanda. Yuda kata miyo bati ka kuro an ang'enjora aduo. Ei! Gwang' dage ot tek ober. Ai! Nyako mako biro limi to kata chief onego chwade. Hey, Atus. My baby. Asweto yai. Jaber nyiri. Abeg, inena. Bena no ka ng'at mano seri ne ng'at ma seri ya. Inena nade kawuono.
Kunjuri. Sweetheart. Sweetheart, bed mos. An gi surprise miwang. Miwang ka ngaleko nade. Miwang. Ami nango ne kosane. Miwang ti buonjo. Smile. Idwa nega. Anyway. Apa? Okay, kau surprise ya. Ngachandi. Angene gigo to king'iyo gago. Akich. Akich ke na flower akich. Akich. Donga okay style me ber godo to isebedo honey, isebedo sweetheart. Okora kelo ni flower mon kori be los honey maber ya. Okigori kata go ge gift ma made no ya. Gorwo kya go kena sayo ma. Alisa dong mami no. Mami no. Me amo kalo. Wangis jogi era ya. Ne, akore. Marisan. Marisan. Tinere mari. Ineno kana maki mana gitu. Yeso ni aje ni keto gibaraka. Mamari. Kora ane madwa nyagora gi omuga cha. Ineno jowicha. Jowina ane manyagora go manyuol no dwaro joma chuo. Ineno ka tegi. Mano dwaro joma chuo. Inadwa ni iwiro moro mayom. Ngeni automatic mag mene. Kiyudo dichuo mariembo automatic. Mana ok dichuo. Danje. Nyalo danjo ni mene. Na we. Ibet kango kiariembo ya. Ang'eyo. To kori loro na oko ya mae ko kibiro weya. Do nyaka ko ng'ate miye kan kenda ng'ata chiel. Ibiro chako ting'o gine kaya. Ok ating'o. Nitie kijende moko mok dwa tiyo matek. Ok anyal ting'o. Gating'o gi nang'o? Style maeri godo. Abiro timo. Iwacho ni all the things. Anything for you. My baby. Mora ya. Style me gori godo Kana gini koro ka nyaka. Kuoma ka. Kuoma ka kane. Niwani. Wow! Love in Paris. Shall we live for Dubai? Ikoni ape? Story banyak okay. Ikon ape? And style maeri go. Iwacho. Era mari lo Dubai. Iwacho di. Era mari lo di Dubai. War beda Kenya. Wabeda Kenya. Kenya Dubai wadi yama. Au. Style maeri go ya. Ina no kata shoot mago.